Jatend migao mar teko Opio Wandayi okone oganda Luo mondo sir lwedo piny owacho mar manywanda e bwo tend William Ruto nyaka higa mar 2032. Korka gikaw chung' margi koliko ni mano e gima ne mosenindo gai machon mar ODM Raila Odinga ne dwaro. Wandayi ojiwo jopiny ma Kisumu mondo bed gi horuok kendo giriw lwedo dongruoge ma piny owacho chwalo mar keto siasa mar pogruok nyime, kolero ni jatend piny William Ruto oketo maino mare eneno ni dongruok ochopo ne Jakenya ka Jakenya maromo ma ok odewo duond bura ma bende gisiro. Wach makama ne osir kod jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu ma bende opako mokalo jatend piny William Ruto kuom kit telo mare mar riwo oganda duto kanyakla. Magine giwacho e kinde mana en e chenro mar keyo teko mar stima e kor gwenge ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Kamano yango ni piny owacho oketo tenge siling bilion 1.4 mar keyo teko stima e kaunti ma Kisumu. Ng'anya kata gimng'anyo nonge to dhi ndara to nyithinde ji sawa nyithinde ji werigo digi chiegi to gi nyithinde sawa jadi mosiro wachno because demonstrations or street protests cannot be an end in itself. Demonstrations or street protests can only be a means to an end. Wasedago kura to kuch walal to bero kwa winji to sama koro nyocha jatendwa miluongo ni Raila Amolo Odinga noneno ni wasedhi e ndara mwaseng'anyo to giko ne nyithindwa mwaseiko waiko koso kwa iko mod liete oseywak marom nade oseywago nyithindgi koso koywago to nyithinda dimo osedong' kiye ka wuonegi onegi ka nodhi timo demonstration.